Oyawre kendo machiegni e chenro machielo mar tedo gi chiemo. Okinyi ma kawuono chako gwedhwa kendo mar romo koda jatedo Judith Sewe ma bende ne wantiere godo e kinde ma okalo. Ka kawuono gima wadwaro ng'iyo en chiemo ma bende waloso ne jatuo. Jatuo no ero ma bende osea e osiptal ma bende chango gi e ot. En chiemo aina mane mowinjo bed ni ilosone to en yo mane ma bende wayiero chiemo ma wadwaro ni mondo walosne. Oyawre Judy kendo erokamano maduong' mar yuri kodwa kawuono kendo. Oyawre ahinya Jae. Koro mana kaka wawacho ni wadwaro ni mondo wated ne jatuo. To aneno ka kendie nitiere kit chiemo ma bende iiko. Mokwongo, jatuo ma oa e osiptal mowinjo bed ni chango, en rit mane ahinya e yor chiemo mowinjo bed ni imiye? Ka wachako kwanza wagone jatuo mos nikech osebet matuo to koro owinjo maber. Lakini kidok koka chiemo onego bed ni jatuo ing'iyo malong'o nikech en ng'at madwaro teko mar ma mondo oyud kaka ringrine manolal chande duogo mos mos. To koro ipidhe chiemo mamedone remo, medone calcium e dende, medone vitamins gi carbohydrates matin mondo wang'e ni ochango mapiyo. Kochiemo to ochiemo koyudo vitamins makare. Ka vitamins kende mano koro olemo. Aneno ka wantiere gi rabolo, wantiere gi maembe. Ang'o momiyo ok wakawo kata mapera, ok wakawo machunga? Ang'o momiyo wayiero mana ariyogi? Maembe gi rabolo. Maembe gi rabolo onge acid gimokwongo. To ng'enyne ka jotuo tuo tiyudo ni i avoid gima nyalo miyo gi acid mang'eny e dendgi mondo kik gibed kata kik ichak imed gi tuo machielo kaka ulcers gi stomach upsets ma obet gi leny to ok owinj maber. Koro wakawo olemo kaka rabolo gi maembe nikech gimuol. Gionge acid kuomgi. Gi bende giyudore mayot. Giyudore mayot. Kanyo bende wang'iyo wantiere koda chuny, waneno bende wantiere gi mchele ka kanyakla koda alot ang'ina kata kabich. Ang'o miyo wayiero chiemo gi ne jatuo? Oh, chuny. Wayiero chuny nikech chuny medo remo. To ka ng'ato tuo iyudo ka remo mare odok piny nikech nyocha otuo, nyocha ok ochiemo maber, wamiyo gima medone remo. To ka en gi remo, oyudo white blood cells makonye fight tuoche moyudo go e dende. Koro emomiyo wayiero chuny. To cabbage, cabbage is the best roughage. Cabbage en alot ma onge osiptal mibiro yudo ni imiyo jatuo skuma kata kienyeji kata spinach. Wanyisi kawuono. Ang'ega ni ichiwe nikech en alot ma yot yudo. To oyot mondo oike. Nikech osiptal moro amora kidhiye nyaka iyud ni kabich ema gichiwo. Kabich ber nikech cabbage ber e roughages. Rough roughages iyudo ka sama ng'ato tuo oyudo pek mar dhi e choo, oyudo en gi difficulties mang'eny. Alafu cabbage ber e roughages, alafu cabbage muol. Onge alkalinism yoyote. En gima inya chame kata manumu. Mak mana ni en alot mocha. Kijatuo to oketi gi kabich to wacho ni ok idwa nachang. Mano e alot maber parie. Ji ok ong'eyo lakini cabbage e alot maber moloyo alode te. Kata in ka kicham ga cabbage to chak kawuono. Kaeto koro mchele, watiyo gi mchele nikech en chiemo mayot, ok wadwa ni mondo wamiye kuon, kuon pek koso? Mchele yot to ndalo duto ka ng'ato tuo iyudo ka nitie gi gombo. Owacho miya mana gima kachamo tawinjo ka gima chunya duogo matis. Mchele yot. Be ng'enyne ndalo te ka ng'ato tuo iwinjo ni an abo mana chamo mchele. Ok odwa kuon. Kuon pek. Matiende ni kuon kochamo to owinjo ka iye ture. To ok wadwa ni obed gi pek mar ich ture ama ang'o. Ochiemo achiema En ng'ama ikelo mos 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 mondo ochang mapiyo. Eka oyud teko mar chamo kuon. Koro Judy, gigi wadwa lose nade? Mchele ni walose nade chuny kanyakla koda kabich? Okay. Mchele to kawuono adwa loso nigi vegetable rice. Vegetable rice abo keto nigi e minji gi carrot. To ibo chiele gi kitungu. To kata kichiele, ichiele mana gi mo matis kuom mbali. Alafu chuny tabo chielo ne wet fry mondo tinone be ok ni to ne soup ikete aketa wet monyalo chame kod mchele no mondo oyud teko kik deye. To be ocham boyieng'. To oyud teko ma ka sama omuonyo yath, omuonyo yath kong'e ni en gi teko ma kaka yath tiyo e dende. Nitie jomoko ma bende wacho ni sama itedo ne jatuo, jatuo owinjo bed ni imiye gik mimadho mang'eny, gik kado, gik sup kamindie. An gi pacha naparo ni chunyno idwa lose mar kado, idwa ketne kado. Chuny kendo kiloso mar kado kibed kikonye. Chuny an pok aneno chuny mitedo gi kado. Akia nani makia tedo, lakini kaka ang'eye chuny En omit. ga mana wet fry kata omit, dry. Omit ka en wet ama fry. To ka en sama ichame ni en gi raha moro tichame ka en abula, oven baked chande. Chuny ibulo. Eh. Mano ibo losonwa chieng' machielo. Wang'i ane kaka ibule. Eh. Aya, koro wachak gi kanye nikech aneno ka gik moko bende waseiko. Wachako gi loso ang'o? Wadwa nwachak gi keto mchele kendo komondi. Nikech mchele kawo seche mang'eny mondo ka waendelea moko gi to mchendwa bende chiek. Akwayo ni mondo olwok mchele no mana dakika matis pi nas iketo e kendo be aneno koerosi Ma koro yienyo kono. Yienyo kono. Koro koendelea yienyo to inya keto ne chumvi matis. Pim be ipimo pi kipimo gi mchele. Iwa ni pi inyalo pimo e mchele kata pi inyalo golo e mchele ka mchele endelea chiek. Nitie kaka kiket nindo kipimo pi to be inya keto aketa mang'eny to king'iyo ka mchele kuma kochopo ti dho sungu wacho ni i-drain. Mchele e i-drain ka pigno ng'eny. Koro mondo chiek modhiek to kiweye kik okos chiek bende. Koro kik ng'ato buogi koket pi mang'eny ahinya. Mang'eny ahinya. Inyalo yudo kaka be chiek maber to yudo kaka achiel kaka achiel achiel dwarore. Kaka Koro sama orito pino, ang'o kendo manyalo kanya ng'ado alot? Inya ng'adonwa alot cabbage no matis. Alafu wabo ketone. Sama ochamo mchele gi chuny to ok owinj ka deye. Obedo gi gima rido mos. Rabolo, maembe, waketo chak, chak mede teko. Ng'en seche te nyathi mayom, ng'at matuo imiyo chak. Chak miyo ga ng'ato teko mang'eny. Chak en ga en e math mayot miyo ng'ama tuo to kendo ok iwinj ka ng'ato complain ni To chak. Koro ne jogo ma ok nitie jomoko ma ok madh chak, inyalo loso alosa olemo kamano timede pi matin. Mana pi matis nikech olemo ni kuom ng'at matuo ok waketo ne skari. Onge gima wamed, en mana Otiyo olemo mana gi skache mantie ma e natural sugar mantie e maembe gi rabolo. Mantie rabolo. Eh. Kamano inyalo miya kabich no. Arang chul matis Abi koni. ang'ich koni. Eh. Ka wang'iyo mchendwa ni waton ne mo matis mar miyo sami Nitie ochwakre jomoko bende malose ma maonge mo. Maonge mo. Eh, en adiera. Nitie joma lose maonge mo, lakini kosechwake maonge mo, bang'e to ochielo ne. Inya chielo ne kitungu kende, kasto obet onion rice. Inyalo keto ne mana minji kende to obet risibisi. Inya keto ne carrot kende to obet carrot rice. Koro biro lingana kod gima ng'ato dwaro en Ng'ama dwaro owuon. loso. Eh. Ting'eni be kaka iwacho ni waloso vegetable rice. Eh. Aneno ga ka thothne ng'ato chielo kitungu to oiko kata ka en carrot gi minji. Kaeto isoyo mchele. Mano ni waneno ka waloso mchele mondi. Eh. Kata watede bathe magi be wadhi tedo bathe. Eh. Atimo kamano nikech sama itedo mchele to iketo carrot tiketo minji mare. Minji mar mchele chutho ber ni kidwa tedego to ichwake mondi. Ichwake mondi. Eh, mondi. Tayari osechiek. Kikete kata dongo dhi rudore. Ok obi neno. To be ibo yudo ka Ma wasechwako. Ma osechwaki. Ma osechwak kabisa. Karot ema pok wachielo. Koro kwakete kata odhi rudore. To korudore ok obi neno. To an adwaro ni jatuo ni ng'ama ilombo chunye. Ilombo wang', ocham Ilombo gima wang'. Koneno kama ka otuo to oneno ka gima yawa jogi opara kawuono. Gipara gi gini we. Abele, achame. Kata kineno kimiye tineno ka wang'e biro ma golo smile moro kanyo. Omor godo. Omor go. Gima wakiaga en mondo sama ichwako peas kata ichwako minji mondo odong' ralum kamano. Thothne ibo yudo ka Kisechwake to koro olokore, odhi chako bedo rabuor moro kanyo. Oh. Ere kaka maendie ichwako to pod en aena ralum kamano? Sama ichwake, onego bed ni pi michwakego ikete chumvi matin. To sama ichwake, to sama asaya mineno no osechiek cha, kigole, Ing'e nade nochiek? Donge ibilo. Ikawo ka achiel tibilo. Kisebilo bineno ni achiel nochiek. To igole, to kigole pi maliet cha, ikete pi mang'ich immediately. Mondo pigno omi kik temperatures no change. Sama igole bikete oko mokikete pi mang'ich, to endelea chwak. Oendelea chiek nikech liet cha podi nitie. To sama ikete pi mang'ich chande, koro ing'e ni ok onyal endelea iloko ne temperature koro odong' kaka nende nitie Emomiyo chande. koro odong' green kamano. Odong' green kamano. Koro sama mchele dhi mbele, mchele dwa neno dhi mbele, endelea maber, we aket chuny. Mano koro wadwa chielo chuny. Chuny. Mondo jatuo ing'e ni en ng'ama iloso ne chiemo piyo piyo. Kik ibigni. Ahinya chunye dipo koae. Chunye tin dipo koae. Koro yath ding'e ni pod odhi nyime gi muonyo. Odhi nyime gi muonyo yath. Koro nyaka ilos ne chiemo piyo piyo. Eka kik chunye a e chiemo. Onyalo Alot nyisi ni ema koro biro mogik. Alot to biro mogik. Inya nyise no odwa nyisi ni adwa chiemo to kidigni matis kendo kichak itere ne yudo kosenur ama chunye kero nyise no nyisi Ok adwa. Sani koro Losna kendo gimachielo. Losna gimachielo. Koro iyudo ka sama ne idwa miye chiemo mondo ocham chande, ok ochamo. Oweyo, to koweyo mondo ang' ocham chiemo no bang'e kendo bobet matek Bedo matek kuome. kuome. Koro en gik moseng'adne kitungu gi nyanya. Kose ikuongo ichiele mondi? Mano tichiele mondi. Ichiele achiela direct, mago kitungu gi nyanya go wabro ketone kaka osudo. O, iketo mo, Iketo kaeto mo, iketo iketo chuny mondi. Kitungu iketo bang'e. Ng'eni tedo opogore, nitie ng'at ma bro chwake mondi eka ochiele, to nitie ng'at ma bro tede ateda direct Kaka nikech kaka entie kaka no. entie no. Lakini wan nikech watedo direct, wabo luoke mana matis tu, wakadhe e pi matis tu. Kaeto nitie jomoko ma bende wacho ga ni chuny nitiere kaka en gi kech kech moro, kaeto tik mar remo bende nitie e iye. Ere kaka magi golo? Tik mar remo wagolo nikech waluoke. Koro O, sama iluoke. sama iluoke chande tigolo ne tik mar remo chande. Kech no to en aena kaka ok inyal ng'eyo ni sama ni iyang'o chande. Kedhno labda ema notore Odonje. matis emomiyo obet makech, lakini nono anana ring'o to en ga olemo maber kendo mit kendo onge ga kech yoyote. Gima ang'e ni chuny gago, inyalo yudo chuny moko man gi ochalo ka gima en gi kidi to ok en kidi. En aena da, en aena kaka ng'ato. Inyalo yudo ng'ama kwar, moro matin, moro machwe, moro maslim kamano. Luwore gi dhiang' moyang'. Dhiang' moyang'. Koro waluoke. To luoke kanyo aneno ka waseng'ade chuth. Yes. Sama waluoke kanyo, jomoko wacho ni kwar kwar mantiere no. Kendo koro kiluoko ipuko pino ero, mano koro ndhadhu ne odhi. Ok iluok ni luoko ma ahinya cha. Ilawo lawa remo mamalo cha. Kigolo remo no, to koro ing'e ni ok iluoke ahinya ma koro ichal ng'ama dunyo nanga e yie ipupnigo. Mana matis tu mar golo remo Ok ni no. bude. Ok ibude. Emomiyo en ok wakete pi, en waweye thenge, en walawe. Kaka itimo? Ilawe ala. Pi kala kala kuome. Pi kala kala kuome. Mana matis tu. Ka pi osekalo kuome kamano to ing'e ni koro remo no, pi maton pi kind pinyni, mane remo mineno ji avoid chande. Koro pigno ka ise avoid to ber. Koro sama iketo chi, itede, itede koonge pigno, osechwero pigno. Osechwero pi. Osechwero pi. Ikete nikech ang'e ni sama ikete mach te bende sama ochiek to nitie pige ma bende omedo golo. Omedo golo. Koro i minimize pi miluoke kodo. Emomiyo ikete, tikete e drainer ama strainer mondo ogolni pigno, mondo ibed gi chuny maber kendo maler sana. Aneno ka mayo mar tedo chuny be kare. En oseikore. Oseikore. Agombo mondo aket chunywa. Ento sama ikete, iloke. Kok iloke, ma piny bro kut, bro tuo, to form layer matek. To kech watedo ni jatuo, onge haja mondo wami jatuo gima tek. Koro ok en miketo tiweyo. Ah, ah. Iloke, iloke, to kisik loke, nikech kiloke ahinya iborude. En gima yom. Koro iweyo mana matin. Iloke matis, iweyo chiek matis, ichak iloke, iweyo chiek matis kendo ichak iloke. Ang'o miyo ok chwake? Ah, an pile aneno ka ng'ato chwako chuny, ingredients mantie iye mag iron mamedo remo kande bobet ka rumo. An oberna kochiele kamano. Eh, kamano. Ok obudhe mach ahinya. Ok obudhe mach ahinya, lakini be imiye nafas mar mondo ochiegi. To mano dakika adi kamano sama koro okete kanyo? Ma imiye mana dakika kaka moko ariyo ama adek hivi. To oendelea tu maber. Mchele bende aneno ka dhi maber bathe kanyo. E, mchele be dhi maber kodwa, ok odhi kodwa marach. Koro e chiemo ni sama waloso ne jatuo, ok wang'i hik jatuo kata tuo ma bende ne nitiere godo. Me idhi adhiya gi jatuo moro amora. Mae inyalo ng'iyo, nitie chiemo minyalo loso ne jatuo man gi diabetes, jatuo man gi hypertensive, lakini koro ma kawuono ni ja pressure. Kawuono ok wa specify ni watedo ni jatuo mane. Watedo ni ateda jatuo ma recover from tuo, lakini sama watedo wabo consider gik mang'eny. Sama watedo wabo consider ni jatuo ok ketne mo mang'eny, ok ketne chumbi mang'eny. Wabo consider chiemo mwamiye kik bed gi sukari mang'eny bende, lakini wamiye chiemo ma mede teko, remo kod calcium e dende gi proteins duto. Nitie jatuo ma dhoge rach kaluwore koda tuo kata gi yien momuonyo. To nitie mano ma bende, nitie jomoko ma bende dhoge mit, gidwaro gimoro ma mile mile. En koro kochopo olemo kamendie, wang'i imedo ne sukari matin koso? Kata dhoge mil mil, kata dhoge rach. Ineno kaka kwaduoge koka juice koni, rabolo, ndalo duto rabolo mit. Rabolo kochiek bokuok maber en rabolo mamit. Mawembe bende ndalo duto mit. Koro kikawo rabolo gi mawembe, bikikone bichak itonone cha, onge tiende mar onge tiende mar medo ne sukari mar mondo kik imiye excess. Be ing'e kata nyathi kimiyo mang'eny, nitie il moro mobet. Koro bro tame kaka o handle himself ama herself. Mano kwadwa wadwaro no obed gi teko ndiyo, lakini ewi teko no bende obed maber. Ichango mapiyo. Ineno ka chunywa, ineno tayari chunywa osegolo pige, oendelea dhi maber. Makata mo ma aneno ni tin, aneno ka be orome aroma. Mono roma roma. Mo bete bende jatuo nye ok idwa miye gima bro chido chunye. Mo kiketo ni ng'ato mang'eny iyudo kidong' gi leny. Leny no watemo avoid dhi thage. Koro ok wadwa ni leny omake to otuo. Koro alot kosegine koro modong' en karot no. Karot igrate mana matis mar mondo cabbage kik nen rachar ahinya. O mano miloso go cabbage. Mana rangi mar cabbage. Nikech cabbage ok wabi chielo ne gi kitungu gi nyanya. Wadhi chiele, lakini ok chiele, wadhi steam. Iluongo ni steaming. Wadhi timo steaming. Koro kaka iwacho ni wagrate, wantiere koda konde mang'eny, mane ma watiyo godo? Ti gi konani. Konani. Mae. Mane ma bit duong'. Moro machielo ni en mar salad, moro machielo ni en mar kiloso vegetable vinci. Magi ben mana mag cuts moko. Matindo kabisa mano koro kidwa tedo chapat molos gi karot. Mae miloso godo. Koro kila kitu obed uniform, machal gi size gi kila kitu. Wang'iyo ka mchelewa dhi maber. Ang'o miloke kamano? Ang'iyo mondo kik omok gi piny. Ok wadwa ni watedo mchele momoko piny mawang'. Koro owang' gi piny to malo pok ochiek. Owang' gi piny to malo pok ochiek. Mano bende ing'iyo mach miketo ne bende koro. Iketo ne mach matin. Koro ing'iyo kik owang' to be koro wadwaro ni ka sama wagolo mchele ni to wabed ka chiemo te ochiek. Gichiek kanyakla achiel mondo sama iketo ni jatuo, iketo ne chiemo kapod itik mar chiemo mitedo ne chande. Osaso ot. Ing'e ni ng'ato kuong chiemo gi tik mowinjo kapok ocham. Ee. Mchele dhi maber, ochiegni chiek kare. Oruno maber, ok en gimoro ni wang' wa Ah, ah, gol pi moko. ok wa drain nikech noyudo ka apimo pi. Ing'e ni jatedo ong'e pi kiwango mar pi modwaro kata kok ipimo. Karot be ber karada rada kama. Mano owinjore kendo ni kare. Konyi e wang'i. Nyaka tede. Ok ochuno ni nyaka tede. Kendo karot bende inyalo blend kaka juice. Sama iblende kaka juice, Karot waloso kaka juice. ye timadho obe okonyo. Eh? Carrot is very rich in vitamins. Kiblende kaka juice bomit bende. Ah, koro luwore gi kaka iyiero mondo ichame. E kaka iyiero mondo Lakini ichame. ober kama kata gi juice. Kata gi juice kata kotede. Kata kokete e kabich bende ober duto. Kaka Eh, marwa ni wadhi kete kabich. Kaka marwa ni Iriwe kete- chuth koso wadhi riwe chuth sama watede e sufuria. Eh, aya, aneno ka chiembwa be dhi maber. Koni be aneno ka mchele wa be chiegni chiek. Aya, koro sama chiembwa dhi mbele ni, ang'o modong'? agombo ni waket soy sauce. Soy sauce en mixed herbs moreg pamoja gi pam, alafu ichielo kitungu to pi thudho mar tedo chiemo chande emikete kitungu chande gi spices michielo ti drain eka iyudo soy sauce. It's just mixed herbs kokik Koro ok ochuno pamoja. ni idhi e supermarket. Eh, imanyo. ah, ah, kinyalo loso to kinyalo nyiewo bende mondo Inyiewo anyiewa. omiyi tich mayot bende inyiewo anyiewa. Mana keto kijiko ariyo. En ok olok chiemo. Man mana mar medo mit e chiemo. Chal ng'ama okedo gi rosemary, thyme, oregano duto zote pamoja. Sube noa kanye nikech sama wachako ne onge sup. Taneno ka sani koro En gi sup Maino sup. loso sube. Sup sup ni obiro nikech nyanya ma warego chande. Nyanya ma warego ne warege mondo mi Waolone. waolne omiyowa tich mayot nikech jatuo bende ok inyal miye gima dry completely. Koro waweyo mano ochiek mat wawacho ni sima. Waweye mondo osima matis alafu ok waweye otuo. Wabro serve kodo. En obedo kamano. En obedo served kodo. Wabro keto dania sama watieko gole chande. Eh. Koro gik moko ariyo gi karot gi minji. Gin koro waloso gi nade? Wan gin wadwa chielo gi bang'e matis. We wawe mchele wan kosechiek maber, bwaneno ni koro ochiek bwakete thenge. To wakawo karot gi minji no. Ah, mchele wa be aneno ka dhi maber. Wachielo gi koso waolo gi e wi? Ah, ah, wachielo. En nyaka chiele. Ok ol e wi mchele. E rabila ni kinyisa ka mchele wan odhi maber. Odong' mana matin. Eh, koro emomiyo wasima matis, kosimra matin, alafu to ikre. Aneno ka chunywa be oseikore kaendi. Kik ochieg bo supu ne ni rumo mar nyanya. Ing'e ni ok waket ne pi. Wawegi Obedo kamano. obed gi supu ne ni En mar to ok abile. Kose Donge ibo yieng' kapok atokodi. Nitiere jomoko miwacho ni kik ted ring'o. Nikech gibilo step by step. Eh, koketo Kochwake chumbi. ma pi orumo to bilo. Obilo. Oket mo, Eh, obil. obil. Kitungu, obil. Obil. Ah, kochopo e mesa to oyieng'. Oyieng'. Ah, ah, abo weni bil samorumo mano. Mano inyisi ni kitedo onego bed ni king'iyo ang'iya chiemo kaka chiek ni. Ting'e ka chiemo. Ipime gi wang'i. You cook with your Mano eyes. mano ung'ado nwa rieko. Ah, ah, onge rieko. Ing'e ni ber kibilo gi wang'i to ber inyalo ng'iyo inyalo go kaka ochal to mondo iwinj ka black pepper cha nodonjo maber chumbi Idwa oromo. winjo ka chumbi odonjo kamaendi. Kiketo chumbi matis kama idwa winjo ka chumbi odonjo kata Inyalo chumbi ok kimoro, Ah, ah. nyaka ibil. Ing'eyo king'eyo kaka itedo. Ing'eyo ni kigolo kiketo ring'o ochwakre matis iketo kitungu idhi gi step ng'eni sama idwa tedo tiketo kila kitu midwa tedo go kanyo machiegni koro sama itede chande ing'e naseketo ma Ok ikas tedo. Ok ikas tedo tedo itedo mos gi chuny moro ma ng'ato ng'e ni ka chal ng'a Nyasaye machweyo dhano sano itedo maber ma by the time itieko the much minyalo timo watimoga kama e jikon Mana sube. Ah, kiwinjo ka nigi chumbi to in mana kare. Ok wang'ado rieko kendo rieko no ber mi sama ichamo chiemo no ichame ka chunyi ni kare. Koro ikore kaka En oseikore. Mchele be aneno koseikore kae. Mano ni kare. Mano wabo simone mayeno. Koro sama isime to iume, koro otedre gi iro mantie iye, steam mantie iye. Steam ma iye koro medo kane nitie kuma nodong' kaka niwacho sani odong' mana matis chande. Koro by the time wachopo ni watieko keto gimodong' to koro watuko. En gima en ready. Ochiek mayom. Mok oradre. Gi ok oradre. Gima dwa gi suya. Pod mane tedo mchele kanyo. Nikech ok wapime. To babile ok ibi yudo no oradore kata ochiek ahinya. Wang'i ni gipimo gik moko. Mano en. Nitiere ng'at ma pok ong'iyo godo. Nyaka wang' opim apima. Mano Mano adiera. Oyiene. Oyiene. Koro pimo en ga mchele kitedo titedo according to jomitedo ni. Kane nditedo ni ji 3 kata ji 4 tibro tiyo gi mchele glasses 2. Mchele ber sa asaya mitedo kitedo mchele glass achiel. Gi kaka okuot. Kitedo mchele glass 1 to ket pi glass 2. To mano luok mchele we thingi. To kane iluoke aluoka in advance tikete kanyo. To ka en mchele misok, nitie mchele moko ma ng'ato sok. Ka kibude titiyo gi glass 1, kik iti gi pi glasses 2, ti gi pi glass 1.5 nikech nendi isebude i pi. Picha nitie kaka osekete oseko oyom. Koro ochiek chiek mare dhi bet mapiyo. Aneno ka mowa dhi maber. Oseikore. Koro nikech alodwa en steamed. Ok wachiele gi kitungu. Kila kitu iketo kano mondo i steam. Koro en ena gi mo kanyo. Mo inyalo tiyo gi Blue Band, mo ama bata. Ama to kata kin gi mor alenya. Ok ikete mang'eny. Ikete mana matis e sufuria mondo kik owang', kik omok. Mana matis tu nono mar mondo kik omok piny. Koro sama iketo alodi iketo te. Birud, ni madwa ni irudna. Piyo piyo. Karot ni be iketo te. Gin iriwo gi ariwa kanyakla. Kanyakla. Aya, otungu ni be iketo te. An koro ang'e ni kitungu koro ok ti. I steam. Ochiek gi muya, onego ochiek gi muya. Aya, chumvi be itono mana matis. Koro loke loke mondo waume dakika 2. Neno kogolo rangi maber, karot mokikore gi kabich gi kitungu. To endelea chiek. Ma en nyaka karot no kamano koro oseikore. En mana kare kamano. Mondo chame koradre. Koradre, mano kobedo steamed. Kochiek ahinya obobet no wa overcooke. Koro ok wadwa ni wachwake mokethre kaka onego wuogi. Nodong' kamano. Koro wadwa loso vegetables mwakete e mchele. Mani biro chieng' cha niwacho ni dania. Tika king'ado mathiso thiso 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 kabisa. Mano kaka wuon ok wang'ado mathiso. Koro ang'ita ng'ita. Inya ng'ita ng'ita. Kar lweti. Ok seche te ming'ado dania mathiso. Mata nang'ado dania mathiso nikech nadwa nakete wi matoke rabolo mane watedo chande. Koro mondo kik obed no odongi. Ochal alot, alot nitie bathe kanyo kendo ochal alot kendo kik obed ni koro en everywhere. Natemo punguza majan no mang'eny e chiemo. Aneno ka pan dhi maber. Osemako liet. Ka waketo mana mo ojiko 2. Nikech e mchele ne waketo mo kijiko 1 mar mondo kik omok piny. We mo chiek. Kik ibed gi mo mang'eny, kik imi jatuo chiemo ma mo ng'eny. Ang'o miyo en ok chiele gi nyanya? Koso nyanya kaka nodhi e Nyanya borude to bobet gi pi. To kiketo mchele mosechiek gi pi, odhi bet modhiye. Ok wadwa miyo ji kuon in the name of. Dwa ni kaka otuo, odonje gimotuo. Odonje gimotuo. Wakwongo gi kitungu. To kitungu no bende sama itede, ok iweye wang'. Ochiek mana matis. Dhok mano biro wacho ni you sweat it. Koro ka ok iket chumvi, kanyo ne waseketo chumvi. Ok iket chumvi, kiketo chumvi kae, iketo chumvi kacha. By the time jatuo chamo chiemo, to yudo ka koro chumvi ng'eny. Tin chiemo itedo na mamit, lakini ok anyal chamo. Ok okadh to ok wadwa ni okos chiemo. Kato obed obed jatuo ma koro ok dwa chwanyi, ok owachi. Ok To owachi. chiemo to ok sud. Chiemo to ok sud. Koro ineno anena kopong'o. Okuodo mana dhoge ni dak ichiem. Muony. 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 Miya mana juice. Eh, miya mana juice kende. Olemo ema dhi. Olemo ema dhi. To wan wadwa ni ocham mchele oyud teko. Koro wakawo kitchen fork. Uma mar jikon. Ema. Eh, mano. Mae en mar Iyare go. iyaro go mchele. Kik irud mchele, kech ineno kaka oti. Ok orude. Ok orude. Koro kik ikaw luth kuon Ah, mitiyo ah. godo. Kikawo luth kuon tibobet ka ng'ama toye. Inwase. Inwase ka ng'ama toye, ka ng'ama tedo waru mobond man nyathi mayom. Ama ichal ng'ama tedo Koro kuon. ki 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 kionge Mae ojiko machal to watiyo gi fork. iuma uma ma kawaida mitiyogo. Lakini ber tinde ji olony, gigi ji onyiewo anyiewa, ji opong' e udi. Koro kisedare kamano koro iole. Iole to kendo kiole te mondo ikik kendo ichak ikik mapiny kendo. Kik odong' ni malo ema okikore. Ng'ama otoko mamalo ema yudo. Mayudo to ng'ama otoko mapiny ok yud. Aneno kokiko rangi maber. Rangi be koro ang'e ni obiro golo mopogore gi mane mchele ni kodo chande. Nikech karot kochiek to golo rangi Koro ma, ma, machielo. ma, ma vegetable rice. Mae vegetable Ok rice. moro ma o Ichielo minji, karot, ochele iye. Yeah. Ket pi. Ket pi. Yes. Inyalo wacho ni en vegetable rice lakini koro nitie gima biro bet kochiek Ahinya. Ahinya moingo nyawadgi. Alafu koro nutritional value mare bobet korumo. Nitie jomoko mawacho ni ya dong gidhi rado. Eh, koro Ah, ah, koro moro ibo yudo kochiek ahinya mokadho. Koro mitne ok winj. Dhi malal. Ineno ka gima ma ne gin mantie to ichiara ne nitie kanyo kata noonge. Koro in aina tin iwacho ni "Eh, achamo vegetable rice lakini ok awinj vegetable rice nani kuma dhiye." Ineno anena gi wang' ni en vegetable rice. Nikech ning'eyo Winje. ning'eyo ni iketo karot, Gi minji. iketo minji, in ema ing'eyo, lakini ng'ama chielo kobiro chamo to wacho ni "Eh, ma tang'o?" Vegetable rice gik moko ariyo gi kende ema lose koso Ah, ah. alode mage kendo monyalo loso chielo godo Vegetable mchele. rice, alode mang'eny inyalo tedo gi courgette. Courgette Inyalo to mane? Courgette en machalo cucumber lakini en ichwake, en ok tede manumu. Inyalo tiyo gi Hoho. gi hoho marakwar, maratong', ma yellow be te inyalo tiyo go duto e sama itede. En onge ni specification ni karot gi minji kende, inyalo tedo kata gi mishiri, lakini kitedo gi tikuongo itedo mchele mondi ekikete malo. En koro biro mogik. En obiro mogik. Ah, koro waket dania wa. Wang' wachak wamure kendo. Mana Koso mano. ama Koro pod oseikore. liet. Kik wami jatuo chiemo maliet ahinya matame chamo. Ma pod en kare, lietneno pod en kare nikech pok obudho chak ne wagole e mach. Aneno ka wasetieko tedo. Sande basekelo machiegni. Wanyalo toko ni jatuo. Koro ne mchele to ne kijiko bende nyaka wang'i ane. Mane kind magi ma otokogo. Ero, chwal machiegni mondo anyisi kaka ng'ato tokoga. Ma iluongo ni sup lado. Sama itedo chiemo man gi sup, koro kituomego, Tituomo nyaka gi ituomo chiemo nyaka gi supu. Ma en serving spoon, iserve kodo. Ma koro ka wadwa gine mchele wani Wabo tiyo gi serving watiyo spoon. gi serving spoon. Aya, alternatively, seche moko be iwuondri nikech jatuo ni ni idwa ni mondo koneno chiemo ni Tomore. Omore, kik ocham achama chiemo nikech koro osetedne, otedne chiemo mamit to chiemo ni ok iketone e yo makare. Koro iwuondo jatuoni ni ma itiyoga kata gi butter, cold brushing. Inyalo mieno matis. Mano mo moro amora. Moro Salad amora. moro amora. Mana matis mar mieno. Koro sama itoko ni jatuo, Ah, moro malose ga. Ogolo ne shape. Shape moro maber. Koro ing'eni gima kata Lakini to kutoko samutimo catering to ok utielga kamano. Ah, ah, mano catering. Ma watedo ne jatuo specifically. Eh? Sama sa catering bende nitie sende mopogo. Nitie san ma kitoke to poge maber. Ineno mon ma waketo matis chande. Mono koro ne timo ang'o? Miyo ok omok. Miyo ok omok. To kata mchele wabo otiek maber. Koro miyo moro no ok omok. Koro ineno chiemo ni kimiyo jatuo. Omor kabisa. Omor. To mano pok itieko, pok itieko. Koro eka chako. Ichak ikawo chuny iketo ne ka. Chuny be ni bathe kata koro alot. Kasto iketo ne alot. Kogolo rangi mopogore opogore maber. Maber. Tayari. Mano ing'en chiemo luongi kata ni ionge appetite. Chiemo luongi en owuon. Kendo ichame maber. Ineno ka chiemo luongi. Alafu nitie juice wa moro be ne waselosone kanyo. Wamanye glass kanyo ero. Mano blended juice. Ok ong'ich ahinya. Ok ong'ich. Ok imiye mang'ich to ok imiye gi maliet. Nikech chak ok inyal blend chak gi rabolo maliet. Koso jatuo ipong'one. Imiyo room mar sama omadho chande to winjo tik maembe, rabolo gi chak. Duto kanachiel. Ahero rangi ma chiemo gi ogolo. En rangi ma mana kaka iwacho. En rangi ma ng'ato kong'iyo kata dhogi e rach manade. To en gima lombi lombi chamo. Inyalo kasri. Ok binyisi ni ajudi chiemo. Temane kendo. Cham ariyo adek moko. Itema tema kar kendi. Aya, wakawa ne kijiko mondo wabil godo chiembwa ni. Wadhi kode gi fork koso wan to koro inyalo chamo mchele ng'eni inyalo chamo mang'eny. Inyalo chame gi fork. Chinese chame gi kete. Afrika wan to wachame gi kijiko. Chama chama gi jiko. Machame gi fork. Gi fork, gi pala. Mano wawacho ni joma chiemo big. Koro mchele chamo nade gi pala? Donge ichame fork gi pala. Fork ng'ado ang'o? Ok fork, fork ok ng'ad. Fork machuo ma fork ok chuo. Pala timo kama. Ere pala. Pala timo ang'o e mchele? Pala en mar kele. To kete malo kanyo. Chodha chodha. Sama teri Hilton ok ibi chodho. Apuonji gigi jaber. Obed ka ang'eyo. Yiena mondo abel. Ayieni, agonyi thuolo. Mana misegolona no. Gi kabich matin. Maini no tadwa mana bile kende mondo awinje ane. Gin ndhadhu mopogore opogore. Iwinje nade? Ma wayudo iye kanyo. Kata ahero ga minji. Ichamo minji, iwinje? Awinje. Iwinjo kogolo ni taste mare koso olal? Entie. Entie. Kato ok oradre ahinya, to be ok oyom ahinya. Gite gidonjo gi mchele. Kamano e kaka Kabich be ni kamano. Ata koro bila ne chuny. Tibile gi mchele. Chuny. Paro no yom. To chiek. Ochiek. To mit. Omit. Ai, donge itieko. Itieka. Awabil mondo a confirm gimiwacho ka en adiera. Koso iwuonda. Ok anyal wuondi, omit. Omit. Ikono omit. Anto adwa manyo test go te mondo awinji ka gimiwacho ni winjre tenge gi tenge kose. Iwinje. Kami dakika achiel. Iwinje kaka odonjo. Awang'i tedo yawa donge. Yawa. Jatuo mane ma wang' tamre ma? Kata dhoge rach manade? Ok aneno. Kato mana kaka iwacho ni odonjo gi juice. Kawa ne juice ni. Ang'e ni kata watuo. Cheers. Olemo yom. Olemo mit. Ichango. Olemo donjo. Donge ichango? Inya muonye gi, inya tiyo gi olemo muonyo yath. Koso kisemuonyo gi pi to koro Koro Ride- ride gi ma. Inya ride, lakini kuong imuony amuonya yath gi pi mondi kik imuonygi ma winjre kendo ni kare. Awinjo komit Ma kendo kata yom. Ok ang'eyo ka an ema tedo, lakini aneno na an ema tede. Okali. Pok itimoga kama. Erokamano ahinya. Mano kanyero chiemo molos kod Judy Sewe kawuono. Mana kaka ne wawacho en ni watedo ne jatuo ma bende nitiere e ot kanyo kendo koro ochango. Waloso ne maini, waloso ne kabich gi carrot mobedo stewed kanyakla kod vegetable rice. Mano kanyero mchele mokik kod peas kanyakla kod carrots. Mano chiemo ma bende owinjo ni donjo makare gi jatuo no ero ma bende manyo tekre mare, omanyo nguvu mondo ochang maber. Bathe kanyo bende wiwa ok owil, wantiere koda olemo ma bende e waiko. Watiyo kod rabolo kanyakla kod maembe ma bende wakiko kanyakla kata onywas kanyakla koriwe kod chak. Mano chiemo ma bende waloso ne jatuo, kata inyalo loso ne jatuo ma bende idwaro mondo oyud teko kendo ochanga mapiyo piyo. Erokamano maduong', Judy Sewe. Ka bende wachako wago erokamano ne hotel ma bende omiwa thuolo mar tiyo kod jikon gi, mano Rainbow Ridge Resort mantiere e gwenge ma Ruiru.